Municipal wa Homa Bay koro keto winjruok gi johala madug gi niege ngapaya mawuok Homa Bay High School nyaka thieth maduong' mondo gimuko koduknigo kendgi giwegi. Ma en winjruok mane obedo bang' teno municipal notimo limbe ne johalago kendo jiwogi mar chako dar kendgi kaluwore gi chenro madhi nyime mar bero boma ma Homa Bay ne romo mar loch gwenge dwe manyien. Alia Beach nigi lerno. Ngapaya mawuok Homa Bay High School kochomo osiptal maduong' ma Homa Bay koro chako muko oko duknigi bang' notis mar ndalo 5 manomigi rumo kendo donjo winjruok gi board matayo municipal ma Homa Bay wi chenro mar daro gi oko kama gisebedo ka gitime ohandgi. Municipal ma Homa Bay dhi nyime kod chenro mar golo oko dukni mogere gi ngapeni mopogore e bomano kaluwore gi chenro mar bero bomano motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Manager mar board no Sigara Gumba wacho ni gisechopo winjruok kod jowalago mondo koro gidar kendgi ma ok muk duknigi kendo paro mar muko containers mag jowalago eko koro ne giwerego. Ok owinjo ji obede. Koro wasewuoyo kodgi mwanyisogi ni wan gi an alternative place as the county government kami bitergie to nyaka watergie e yo mochan kabisa. Koro gikuong gigolo containers, then gibiro for a fresh approval to approve negi procedurally, then waterogi kama oselosi. Koro wasewinjore waduto wamiyogi kawuono kaka ne wawacho to gigolo these containers. Okoni chakre juma manyien johala makro ne muko oko containers mag gi ngapaya no gibiro lalorego mar manyogi kama chielo makoro ginyalo dhi nyime kod chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo. From next week wangi kaka watimo approval mondo gibed resettled. Koro akwayo jowa mondo o understand ma te en gima bro dhi across the municipal jurisdiction, all the places ma okobedo designated mondo kete such kind of structures. Koro mane point kendo position mar sirkal manyalo wuoye nikech en adieri mantiere. Koro kanyalo wacho gimoro kata nadwa police jowa to ber mondo anyisgi adieri mantie to gitigo jok matiyogo tigo. Kata odoko ne jowalago eko dar kendo muko oko duknigi to gin kod kibaji maduong' ewi kuonde ma koro gidhi kete containers gigo bang' ka gisemukogi kapok oyudnegi kama chielo ma ginyalo time ohandgi. Gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka nyalo konyogi mapiyo mondo chenrogi mapile kik rochre. Notice ni omiwa mar ndalo 4. Kosemiwago ndalo 4 okonwa ni wadar. Tidar to kokoni kata ni dhi yiengo container nini kanye, okokoni ne dhi timo ohala kanye. Mane gima pod omako dhogwa container to wayie ni wagolo tek to tek. Jothoth jok man kae odak e town. Kiting'o container ni watidak e landi moro matin makata kama idhi yienge container ni onge. Samoro ikawi ikete ndara kiny kichiewo to ng'ato ting'i. Kwayo mar jopiny ne niya, instead of planting trees kuma igole gik moko no, trees and flowers, sharamedo siptol kae. Ginyalo kelonwa a more developed structure like we see in other towns mondo wanyalo chule rent.